gima John Mbadi onego ng'e. Achiel ni okodhi kama strange. Nikech Mbadi nyaka ne join parliament. Nyang' iduoke pi. Osebede budget committee. To budget committee ni ema loso budget marwa. Koro ken wendo. To ken wendo gi treasury. Mar ariyo sama donjo kanyo onego ng'e ni sani kama Kenya nitiere omak ng'ute gi jo IMF. Nikech nitiere pesa mancho nego beni wachulo mane ing'ie finance bill mano chungni. Koro miyo kama wantiere kwan kama ber ahinya. Wan kama rach manyaka wang'i gimoro manchi winjo ka William Ruto wacho ni ogolo wae cliff cha. Sani koro wan e chuny cliff. Koro mane gima kodonjo kata chanya kong'i mokwongo ni to odhi kwe chuny IMF nade mondo waduok pesa ka. Mar adek odonjo ka pending bills dhi karibu bilion 700. Apoko chung. Mabe nitiere jok ma kano winjo no kete kacha to bet mabuche kuonde moko to wacho ni ng'among'e pending bills wake nyalo timo ang'owa nyalo wuok nade. Koro yudo kamano be nitiere jok mochung' kacha matimo nade mang'iye. To mogik owuok ka en ja Azimio ne nigi plan ne mar development. Odonjo konyo plan mar bottom up economic transformation agenda. Beta. Koro kodonjo ka nyako ng'e maber niya samo ka omo macha koro gimo de deliver ok mar Azimio. Odi deliver agenda mar Kenya Kwanza. Koro kai benti jok madhi ng'iye ni development nyaka tim nade nyaka tim. Ting'e na chako ka wacho ni IMF otimo ang'owa omako chuny ng'ut jo Kenya. Koro dhi nyiso jo Kenya ni wapro timo development koso waput development on hold. Mondo mi okong wang'e ni to recurrent ma wamoko godo ni wadhi timo nade. Koro magi gik ma kamoninde nyako ng'e mabe ni ja Kenya dwani ndaro losi umigole pesa to wakia. Nikech kama president nyoro kanyo ne gwenge mag Coast Region nyo wacho malera ahinya ni bedo ni finance bill no go piny to sirikal ok bi chako chenro mag dongruok manyien. Mane diri ma jo Kenya koro nyaka ng'e. Koro mano en be nyako nyis ja Kenya ni kadonjo office to onge development matimo ang'owa mukete pachu ni bro timore. Nyako ng'is kaka senior Jay Bonyo wacho nyako ng'is jo Kenya ler e twak mare mokwongo gi jo piny chal mar treasury. Nyako nyise ka en kama entiere ka en e ICU to wacho ni wan e ICU. Ka en wan e HDU to wacho ni wasewuok e ICU wan e HDU. Ka wan kama ber bonyis jo Kenya ni an kama chopecha kara njugu nche wuondo wa office ber gimora mora ni sawa. Koro mago nyako wuoge lera mondo nyis jo piny. Governor samoro chunya moro parne okin governor moyiere ni governor ma Central Bank of Kenya.